gik matimore e pacho kaendi. Ng'anyo mopogore opogore ma bende biro bedo ka timore. Ng'anyo ruore e pacho kaendi. Ng'anyo mano mar kweth mar Azimio la Umoja. Wantiere kod ng'anyo mopogore opogore ma bende abiro bedo ka tang'oni. Gwenge nitiere ka Nyakwar Mgajwang'. Chakre gwenge magwa mag Nyanza, masawa mar piny Kenya, Imbo mano mar piny Kenya, Nyandwat bende ineno kanyo, gwenge mag Ugwe bende ineno kanyo Nyakwar Mgajwang'. Duto te wantiere gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ma bende biro bedo kaluonwa ni en ang'o ma bende timore. Kata kamano Nyakwar Mgajwang' bende wabiro bedo kwang'iyo ni ng'anyo ma bende wanyisi ni oriwore. Wantiere kod pichni mopogore opogore Nyakwar Mgajwang'. Wang'e ni ng'anyo mago mag Azimio ma bende wang'e ni en achiel kuom ng'anyo ma bende biro bedo katimore e pacho kaendi mana ka pile. Wang'e ni ka Azimio ng'anyo, ma en ng'anyo margi ma bende koro gitimo bang' mano mar Sabasaba ma bende gitimo chieng' tich mano chieng' tich abich mar juma mokalo. Ka gitimo ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono, gikwedo chike mago manyien mar omenda. Sirikal ofuong' ngima ne jopiny. Wang'e ni gi sani nengo mar ngima matek Nyakwar Mgajwang'. Tim mano mar yiero mag jo IEBC makare. Gidwaro mar mondo mi commissioners mago mag IEBC ma bende koro ichano yier mar mondo mi oyier e yo makare. Sava bende wang'eyo ni Azimio bende osebedo ka kwayo piny owacho mar mondo mi oyaw sava mar mondo mi ong'e kaka yiero mokalo ne otim e yo makare. Machielo ma bende Azimio ng'anyo ne Nyakwar Mgajwang', donjruok sirikal e duond buche mago mag Azimio. E kinde mosekalo Azimio bende osebedo ka ywak matamre gi nono kaluwore kod jotende kata mana jood bura mopogore opogore mawuok e kweth mag Azimio ma bende oseriwore kata gi tiyo machiegni mago gi piny owacho. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' wang'e anena matut. Bende kopogore gi Azimio, mana ka nasenyisi motelo, ng'anyo ruore e pacho kaendi. Bende wang'e ni nitiere ng'anyo odiochieng' ma kawuono mago motenre kod joriemb loche. Ging'anyo kaluwore kod chik mano mar duol mar NTSA ma bende koro dwaro mar mondo mi oduokgi e penj mano mar riembo kendo. Kinde mosekalo waseneno bende wasebedo gi jodito mag NTSA ma bende nitiere ka ma bende wacho ni thoth derepe ok osebedo ka timo makare ahinya ahinya e penj maket kod mago. Kata kamano kopogore gi mano be nitiere omenda moro ma bende oket tenge manego bed ni gichulo kanyo. Mano bende ma ging'anyo ni Nyakwar Mgajwang'. Kopogore gi mano bende ng'anyo machielo bende wang'eyo ma bende nochiko odiochieng' ma kawuono otenre kod derepe geche mating'o jowuoth. Kijaidho matatu, nganya gi mamoko kaka iluongo gi buore Nairobi ka, chik NTSA maduokogi e penj mar riembo kendo. Derepe mago mag matatu mating'o jowuoth bende nochiko ng'anyo odiochieng' ma kawuono kaluwore kod okang' ma kamano. Okang' ma bende giseyo NTSA e okang' mager. Ng'anyo machielo Nyakwar Mgajwang' ma bende wabiro bedo kwa ng'iyo odiochieng' ma kawuono en mar joriemb boda boda. Moko kuomu jaluongo ni apiko. Gin bende ne gichiko ng'anyo odiochieng' ma kawuono ka bende ywak margi en kotenre kod chik mano mar NTSA ma bende duoko gi e penj mago mag riembo kendo. Mano koro gin kidienje adek mago mag ng'anyo ma bende obagi e pacho kaendi. Par ni ok mano kende, bende kotenre kod sekta mano mar wuoth, wantiere gi joriemb taxi, ahinya ahinya taxi ma bende iluongo e yor mbui. Gin bende gidwaro ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Ging'anyo ka bende giwacho ni nitiere rochruok mago mag arita. Giwacho ni ngimagi nitiere kind akuru gi asumbi, omiyo tijgi ok osebedo kadhi makare. Bende giwacho ni omenda ming'adogi gi kembe ma gitiyonegi. Giwacho ni omenda ma kamano bende samoro ojang'ad mathoth ma koro jamatatu kata mana jariemb taxi omenda modong' godo bende tin e kindegi ma bende nengo mar ngima bende oidho. Wang'e ni EPRA kata bed ni chik mar omenda to doho osebedo kodinone. EPRA nodhi nyime ma oloko nengo mago mag modhi mopogore opogore. Koro joriemb taxi ahinya ahinya mago mag mbui bende koro ywak kaluwore kod idho mano mar nengo mag mauta. Duto te wabiro bedo kwaluwo ni odiochieng' ma kawuono po nono ni gibiro bedo ka gitimore. Wantiere gi jofwambo magwa mantiere kor gwenge mopogore opogore maluwonwa wach ma kama. En mana ni odiochieng' manyoro Nyakwar Ramogi Jwang' ne nitiere lokruok mopogore opogore. Wang'e ni joriemb nyamburko mago mating'o jowuoth, joriemb taxi, boda boda ma bende nachano ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth e pacho ka ma bende ineno tipone ka, Kipchumba Murkomen nochiwo chik ne duol mano mar NTSA mar mondo mi gichung chenro ma kamano mar mondo mi ofuon kata notim nonro matut ahinya ahinya kaluwore kod okenge mago mag tiego derepe kapok ochako chiwnegi lesen mano manyien. Koro odiochieng' manyoro Murkomen nochiwo siem ka bende wacho ni NTSA Ochungo chenro mano mar tiego derepe mag obed mag nyamburko, mag trela mating'o wuodhe maboyo boyo. Gichung nyaka chieng' tarik 1 mano mar dwe 9 mar dwe mar 9 mar higani. Koro akia ka po nono ni jomatatu, jo bodaboda gibiro bedo kok gidhi ng'anyo nikech achiel kuom okenge mabed na ging'anyo nego odiochieng' ma kawuono ne en kaluwore kod tiegruok ma kamano ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth nosechungo chakre odiochieng' manyoro. Duto te wabiro bedo kwa luoni. Kokamano nyakwar Mgajwang' pok watieko. Ng'anyo nasenyisi kanyo motelo noruore. Par ni nitiere ng'anyo bende mag jochiw thieth. Jochiw thieth e kor gwenge mopogore opogore gidwaro ni ndik jochiw thieth e bwo chenro mar UHC, mano Universal Health Coverage. Gidwaro mar mondo mi chul jochiw thieth marom kaluwore kod winjruok ma bende osebede nyakwar Mgajwang'. Bende kopogore gi mano bende wang'eyo jochiw thieth e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi gichano mano mar ng'anyo chakre chieng' tich abich mano mar jumani. Duto te wabiro bedo kwaluoni ka bende kaunti ma Machakos jochiw thieth maggi bende nochiwo siem ni gibiro bedo ka ging'anyo bang' thuolo mano mar ndalo 7. Koro mar jochiw thieth ni to biro bedo ka chakore chieng' tich abich. Mare ni ok en mar odiochieng' ma kawuono. Kata kamano pod waketo wang'wa oko kanyo mar ng'eyo kaka chenro ma kama biro bedo katimore. Ang'e nyakwar Mgajwang' ote migombo winjo mar mondo mi anyisi en kaluwore kod kapo nono ni ng'anyo dibed ni osechako timore e kor gwenge mopogore opogore. Ahinya ahinya nitiere ng'ikruok. Kapok anyisi kata mana ka ng'anyo po nono osechakore, mineno ka ma ogai mar obila e pacho kaendi Japhet Koome. En bende nochiwo milome odiochieng' manyoro. En wacho mana ni report kotenore kod ng'anyo michano bage gi Azimio. Gin giwinjo mana odiochieng', giwinjo mana kokalo e yor mbui, giwinjo kokalo e yor iwacho ni TV kata mana wang' jowi, radio, nyakalondo mopogore opogore. En bende ochiwo siem ne jok mabiro bedo ka ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Owacho ni gin kaka obila onge ote milome moro amora kata mana andika ma bende osechwalnegi. Kata bed ni katiba ma pacho kaendi siro ng'anyo mitimo e yor kwe kaluwore gi kare mar 37. En wacho ni andika moro amora pok giyudo miyo ng'anyo ma kawuono ok otenore kod chik. Koro onyiso obila mar mondo mi obed akicha ne jok ma bende biro bedo ka ng'anyo odiochieng' ma kawuono. To bende wang'e ni Azimio to bende oramo ni nyaka gidhi nyime gi ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano nyakwar Mgajwang', wadhi anena nyime bende duol mano riwruoge mochung' ne kanise e pacho kaendi NCCK bende nochiwo ote moro bende odiochieng' ma kawuono. NCCK bende dwaro mar mondo mi jatend piny William Ruto kanyakla kod ogai mar Azimio